nitiere kaka nitiere alwora maru mano kama itie mano ka Konza Technopolis Development Authority kanyo ne jigma paro ma nitie maloni Konza City en paro ma pod nitiere wacho ne Vision 2030 wacho ni chopo wane 2025 sani wacho migi na beach mabiro karka en gima dhi chalo nade to mbui nitiyo kod yo machal nade AI wacho ni mokwongo neno kaka ichoko taka kaka i manage traffic kaka ichano boma yo makare ma ichano boma ma bende kelo midhiero no gana mathoth itiyo kod mbui ni kata lony mar AI ni yo machal nade ichano bombe koro erokamano kuom wach mar Konza City. Konza City en vision mar 2030 mane serikal oketo higa mar 2008 to wasebedo ka watemo kaka wanyalo mondo mi wagere ochop kaka ne okete. Koro waseketo gik mang'eny gedo mar Konza City ma koro sani wasichopo level ma koro wacho ni koro we are ready to take off. Kaluwore kaka wach mar technology chal waseketo gimoro miluongo ni data center, national data center. Kenya kapok wabedo gi data center bilano ma mantie Konza ni mokwongo to bene maberie moloyo moko mantie to data center ni emiwacho ni chakruok mar AI nikech AI en wach mar data kaka director no wacho ka ni wach mar data driven. Koro AI mondo mi AI bedie data nyaka bedie to data no en volume mang'eny ma ok nyal kane chan wakano gik moko disk to waudu wakane flash disk to dugu wakane memory card to wakane CD. Koro sani kane gimoro ni data center miluongo ni cloud. Inyalo paro kinde siasa ka iwacho ni fungua cloud fungua server. Koro server ni tindi luongo ni cloud. Ok en server machon manwang'eyo cha. En gimoro mikane cloud to seche me ikane cloud no cloud en koro space maduong' ma inyalo kane gik mang'eny. To seche mikano gik mang'eny ni to inyalo yudo kaka koro itimo analysis tiyudo trends to seche mitimo analytics to AI koro donjo mayot. Koro mano achiel kuom gik ma oseketo Konza City to bende internet mineno ni sani koro internet Konza kacha en internet ma chap ok en ma slow nikech mondo mi bende itigi data center nyaka internet bende en gima chap nikech seche ma in gi data center to ji mang'eny dwaro data no to nyaka ibed gi internet ma chap. Koro internet chap Konza kacha to kaka ni mention intelligent traffic waseketo intelligent traffic lights ma en intelligent traffic light matiyo gi AI seche ma ineno ka koro kabo maka seche ma traffic opong'o ndara ma ji donjo tich kata ji wuok e tich godhiambo iyudo ka polisi mochung' to polis chung' ka wacho ni joma ni koni mokal mondi joma ni koni oriti to Konza kacha waketo gimoro iluongo ni intelligent traffic light ma en traffic light ma okobiri to polis ni mondo bi ochung' en traffic light ma seche moneno ka konchiel mtokni ng'eny sechego to o direct ma komonego ji ng'eny seche ma ji ng'eny koni ni joge mawe kalo kabisa mondo mi kono obed mayot to bende en intelligent traffic light ma osomo e boma te ni kanye ang'o man kanye cameras oketi ma bende nyalo neno kaka itimri to ng'eyo ni ng'ani timre kaka maber kata ng'ani timre kaka marach. Kuna jinsi mano sechako tiyo mano ni Konza City to mana achiel kuom yo mwatiyo gi AI. Bunyal kele Nairobi City nikech ng'eni ng'ato achiel kuom joma wano kar kae Ansel onya penjre kani ka polis timo nini bi to koni to lor en intelligence mane mutiyo otiyo gi mare podo kutigi artificial to ka artificial nyalo kone ni ndara ma Dennis Pratt ni opong we odhi mondo moko gi
bende one kaka nyalo yudo thuolo mag sudo. Mar sudo. Gima kama en gimoro manyalo bedo maber ne bombe mopogore opogore. En gimoro ma bende pani kinde oromo kata ma sirkal nikech ka en Konza City ka ineno kaka irange. Ochope bombe mamoko bende mondo mi wawach Nakuru kacha kochopo godhiambo orach roundabout moro man ka. Mar mondo mi osudi kik wati gi intelligence mar police ma samoro nyalo wacho ni oyo mandara madhi oda. Wawe okal odhi oda osiepa moro ni ka we ogolo dhi. Okalo dhi. Koro gino dhi biro Nairobi ka kendo under the iluongo ni program mar jo kura. Sani nitie program madhi mbele ma gitimogo ITS, Intelligent Traffic System, ma gidwa time in Nairobi Metropolis te. Ma koro every junction bro bedo gi intelligent traffic lights. Ma make sure ni police okuchung e junction. En mana traffic light ne maneno to obedo fed from a central point. Ma gitim analysis gite. Ma koro yudo ka serikal kata jokura bro nyalo neno kaka Kenya te chalo in terms of intelligent traffic. Koro with time idhi kele Nairobi ka but under jokura. To maro motimo Konza cha wanwa intend ni kaka koro wadhi bedo Konza Technopolis wadhi ensure ni koro watiyo gi jo counties mondo mi kiko bed ni Nairobi ka kende ema intelligent traffic light no tiye lakini jo counties moko counties 47 mantiego bende wanyalo service gi ka wan Konza nikech all you need is the gadget kod internet. Koro manyalo bedo connected gi Konza data center. Koro mano kubedo kamano to yudo ka koro kata koro counties bende bro yudo gi tich mayot mako chirinya ka police chung e junction mondo mi traffic o move. Koro mago gik matimo Konza. Konza bende nitie wasegero university maduong' miluongo ni Kenya Advanced Institute of Science and Technology. Ma en university ma bro kawo joma timo research and development kende. Oko bikao jo undergraduate okawa joma biro timo masters kadhi mbele. Tiyudo ka en university madhi konyowa kaka jo Kenya mondo mi wan bende wayud kaka wanyalo golo kata produce products ma wanyalo export bende pinje maoko. Iyudo ka piny kaka Korea bende mago gik mane gitimo momiyo sani koro Korea obedo piny ma koro nyalo olowa pesa kaka jo Kenya. Tiyudo ka higa mane wayudo uhuru Kenya no olo jo Korea pesa. Tiyudo ka Korea nitie gima ne gitimo ne gi change economic system margi makoro giketo ni gik mang'eny magitelo magigolo oko kaka exports miyo gi yudo pesa maber mar konyo. Koro mane approach mar Konza ma Konza timo mondo mi Kenya wan bende wadwa chope level mane pinje moko gi ochope. To bende wase sani koro Konza nitie gik makadek mwatimo. Achiel en ni nyaka waloso infrastructure. Makoro mano ndara gi pi gi oyawo gi gik moko tema jo investors nyalo dwaro. Koro mano wasetimo Konza. Kaito mara riyo one special economic zone. Koro tiende ni wa encourage investors mondo bi. Phase 1 mwasetimo ni waseyudo over 100 investors mabiro. Kendo koro sani waneno ka investors go gidwa chako gedo lakini pod giritore. Iyudo ka ng'ato dwa gero school to penjo ni nyithindo ni kanyo kani nyithindo. Ng'ato dwa gero company ma jitiye openjo ni joma bro tiyo ka bro dak kanyo. Koro wasetudre gi migao mar ute ni neno ka nyoro jatelo maduong' no launch housing bo miyo ji housing mang'eny. Wan bende Konza sani koro watimo housing ma in the next 2 years wadhi bedo gi ji modak Konza. To seche ma ji osedak Konza ngeche ni joma koro dak go bro miyo jo investors moko bende oket mwandu kuro. Koro dhi tiyo kaka pool effect. Kendo watimo bende go downs mondo mi koro kambi manose biro bende yud kuma ginyalo chake tich. Koro kipenja to in the next iwacho ni 2030 Konza ni 2030 dhi yudo ka Konza tiyo kendo jodak kuro kendo dhi yudo ka koro tije mang'eny ma dhi bedo kitiyo
dhi timre konza to wan tie mondo mi wa create job opportunities mar jo young people ma wan go e Kenya kama sani onge tich mondo mi gibi giti e smart city.